Ekindini manonro wi nek mar Albert Ojwang pod dhi nyime moko kuom oganda jo Kenya ni kod paro mopogore opogore ewi okang' manyo okaw kod jalup ogai mar obila Eliud Lagat mar chung' thenge mondo miyo chiw thuolo ne nonro ma kamano. Lagat nyo okaw okang' ma kamano kaluwore kod sund manyo wuok kuom oganda jo Kenya kaluwore kod kaka osebed ka itude kod nek mar Albert Ojwang manyaka sani neno ma osechiw e doho kod achije ma bende osechwal e doho nitiere kaka itude kod nek ma kamano kaluwore kod ni en emano chiwo ng'ur mare mane omiyo ne omaki Ojwang dalagi mane ochweyo kele nyaka bore Nairobi ka endi te sendo bila mane gikone oyowito engimane. Kila mtu ambaye alihusika na hiyo mwalimu asema astagiwe kulingana na sheria ya Kenya. Hakuna mtu ambaye yuko mkubwa kwa sheria ya Kenya. Sheria ni moja, inashika kila mtu. Ashike mtu kidogo na mtu mkubwa. Ni mzuri kwa rais tena asafishe nyumba. Hakuna haja kusema ati watu wamepewa resources na kila kitu alafu wanapata maafa kwa watoto wadogo. Wacha hao wenye wako na madoadoa waende kando kabisa, wengine wapi wakuje. Huyo jamaa angetoka kabisa, hata geenda kabisa, tutaki watu kama wao kwa government. Mimi nikiona hiyo they want to divert the attention ndio yani ionekane ati sasa have done some changes.